Okay. Very strong, huh? Weche. Angeni obro right of reply. Yes. Kaka japuonj ma sikul. Japuonj mar skul. Kato gima temo kone jonyuol gi jopuonj and all na. Ingeni onge ng'ama ibedo posted mondo miti kato in gimidwaro ni en yawo lweny gi joma moko. There must be peaceful environment coexistence. Kato ka gitiyo ka ginyuako tich ma ng'ato ka ng'ato dwa ni mondo peak performance, yani bedo maber, tiegruok maber cha mong'eyo. Tibro yudo ka jopuonj gi jonyuol gi jopuonjre bede gimoro achiel. Gi nyaka jotich mamoko mantiere skul kanyo. Ma kata kuponi the administration kaka directors mag education mo ITSC to gi mo Ministry of Education. Be ka gibiro to giyudo ka en an environment miluongo ni conducive for learning. Lwasi maber mar somo. Omiyo janyuol no samoro ingeni samoro okanyal chiwo any excuse ne the principal. Simu bende ingeni nyalo go mang'eny. To samoro the principal be ng'eny principals wa onego beni ni e class. Kech ok otimo administration kende to timo kendo bende en e class. Manyura manya thuolo ang'eni the access mondo mi dhi yud jopuonjgi mondo mi penjgi ni to ang'o madhi mbele gi puonjgo ok ni dhi kata ni nikech ago simu to ok mak. Parents Association be nitiere gi away magi coordinate go kaka duond jonyuol winjore kucho. Koponi neno kigo simu to ok maki, koponi ok en achiel kuom leaders mag jonyuol go, ongogoch ne one of them nikech leaders go mag jonyuol go ideally onego bed ni gin e skul kanyo ng'enyne most of the time. Koponi mano wilo tamore to thuolo moketnegi mar visiting cha nyaka mar ikone the AGM ang'eni annual general meeting no kama seyudo ni ng'eny jonyuol wacho ni gin ok migi thuolo. So processing ka gimatemo wacho ni waketuru paro achiel kidonje skul ka in idonje skul ni okoni ni skundni principal timbene richo timona kam kidonjo gi mano tin pok ineno ting'eni dhi kawo that negative attitude kuome. To japuonj bende koponi owinjo ni ni ng'ane no ng'eni skunde mosetere nyithinde ogona en na jakoko en na janeko kama mano bende okoningo bedi gibed in koni coming in good faith. Ka gidwa ni mondo mi gik moko timre skul ni maber onego bed ni tiend stunde adek gi jopuonj jonyuol jopuonjre tiyo kanyakla ma ok ni ng'ato dwa ni mondo mi osiko go matie nyawadgi. Tungni to nyalo bedo weche nyalo bedo magalagala but ka usebedo kanyakla ma ji winjore kendo ji wuoye ok apani onego bed ni tabu mang'eny nyalo wuoke mang'eny ahinya.